amba bro kao kama Fredo weno ni wigni dibedo week mateka inya kendo ne wajumbe. Wigni e week magidhi bet makoro giyierore committees magibro bete kendo wigni mabro ido komiti mabro yango nominees mag cabinet mag William. Wasewinjo ka wajumbe wacho wachgi mar salaries magi wacho ni sani gibro dhi mondo gigol wach mar SRC kendo wasewinjo ka giwacho wachgi mar CDF. Ker William Ruto ncho wacho wach mar oversight fund midwa mijo senate makoro ging'iyogo kaka pesa itiyogo e counties. An kwayona en achiel ni nyocha gisechako gore kata kane podi pok giyielo lemo mar kaka gidhi bedo jotelo e bunge. Ka wadhi mbele wigni wane kaka gibro wuok magiyiedh committees go ma onge pogruok mabro golo duge mag chama kendo duge mag wajumbe wetegi. Kora napani ka gidhi mbele giket jopiny mbele pile pile wacho gania ni siasa emonge gimilongo ni virtue okideo ni timo nango so long as ni gigi midwaro oyudre wateme mondo waket jo Kenya mbele moloiwa. Erokamana nya Rosie. Edwin, weche mag omenda, weche mag uchumi, wach mogik miweyo wagodo kaka wadwa dak, weche mag usuru sani koro medo